Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wadhi mbele gi chenro wani jatend piny Kenya William Ruto oyango ni piny Kenya osechako chenro mag loso tudruok makare gi pinje maoko kaka yor manyo yore keto mwandu e pacho kaendi kendo neno ni piny Kenya odongore. Nowuoyo nyoro e kinde mane otimo limbe mare e piny Ingresa e boma maduong' ma London kama ne gitwak e wi yore manyalo nyayo dongruok kokalo kuom keto mwandu e pacho kaendi. Moko kuom weche mamoko ma bende ne gigoe mbaka noting'o gedo marapeini, yore, tiyo gi mbui, tiyo kod teko maler gi chenro makare mag pur mani kod nyalo mag kelo yuto mabup ne piny Kenya ka. Motelo ne mano, jatend piny Kenya ne oromo gi Prime Minister mar Ingresa miluongo ni Keir Starmer mane osingo chiwo omenda mabiro konyo jo Kenya. Insurance and capital markets. The Nairobi Securities Exchange ranks among Africa's most innovative with instruments such as green bonds, REITs, and ESG-linked capital mobilized for sustainable growth. In the green investment agenda, Kenya has AGII, an organ to fast-track green energy and industrial investments, and Green Investments Fund to de-risk green investment through co-equity investments. I invite you to consider investing in our $200 million Green Investment Fund, supported by an initial $40 million from the World Bank. Jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori seyo moko kuom chenro mag